Kopogore gi mano en ni jogo makelo na tich jok manigi kute mag ayaki e pacho ka obago ng'anyo ka giwacho ni giserango winjruok manie kind piny Kenya kod Amerka kendo yudo ni en kare. Gimero ni nonro mar oganda jo Kenya ok bi chiwo oko kendo chenro ma kamano ibiro taa kaluwore gi chike ma pacho ka. Nyakidi miyo waler. En ng'anyo ma obagi chakre Jivanjee Gardens kochimo doho mamalo nyaka od bura. Ng'anyo mar kwedo ng'ur mane ochwale doho kod seneta ma Busia Okiya Omtata ewi winjruok mar siro chenro mag thieth pachoka ma piny Kenya kod Amerka nochwoe kogdo. Winjruok ma kamano geto chiwo kwan omenda maromo silings bilion 205.9 mar konyo e kedo gi kute ayaki, thiedho tuoche kaka malaria, kahera kata TB kaachiel kod polio. Kaluwore gi tend riwruog NEFAK ma kedo ne ratich jogo manigi kute mag ayaki, giserango winjruok ma kamano kendo yudo ni en kare. We have reviewed the documents that were shared by the CS and they meet the threshold for help. The reason why we support Kenya-US health agreement is because it is putting the Kenya Ministry of Health and Government in the seat to drive HIV response. That is what we have been calling for. Giseyo okang' mar Seneta Okiya Omtata ka giwacho ni achiel kuom yore mag bedo gi ngima makare en neno ni giyudo yath e kinde mowinjore. Chal manyalore mana kasir mar yudo yedhe obedo. Mokwongo pesa nok mare, mano pes jopiny. Owewa mos mondo wamuony yath, wacham yath mondo wadag igni mang'eny. Wan gi nyikwayo, wan gi ute, wan gi mierewa monego bed ni wadongre. To ka koro aonge yath mar ayaki nyiso na adhi tho. Koro owenwa yath mondo wamuony mos. Sirikal mar Amerika nobiro motimo gima iluongo ni stop work order. Ne gigolo kony te mag joma nigi kute mag ayaki. Koro kochopo November to ne giduogo giwacho ni wadwa konyo Kenya mana ka ube uyie ni udwa keto pesa. To jok manonego bed ni konyowa madiere cha nok owuoyo nok owacho gimoro amora. Sani kore mwe winjo joma nie bunge seneta Okiya Omtata winjo kiluongo nyinge ka odhi mondo koro kik pesa cha donji e Kenya mondo konji. Matiende ni koro milion 1 gi wiye manigi thieth ka gi joma nigi TB gi joma nigi malaria sani koro bro yudo ka gin gi tich matek ngima gi ni hali maratari. Omenda ma kamano NEFAK wacho ni ibiro tigodo e tieng' mopogore opogore kuom thuolo mar higni 5. To pesa mwawacho ni en pesa higni 5 to en pesa tuoche 5. En kama oting'o malaria, TB, HIV, maternal health gi polio. To en for up to 2030. Ok en pesa mani 1.6 billion biro to itiyogo higani te to rumo. To pesa no otwere gi mabe konyowa sani makistope to tiende ni koro procurement mar yedhe maketo maduoko ayaki chien e del koro ok nyal kele Kenya ka. Tiende ni koro mana kaka ineno kwandike bana ngima mar joma nigi kute mag ayaki is in danger. Magi duto timore motelo ne winjo bura manochwal kod Seneta Omtata e doho juma mabiro. Kata obedo ni ng'ur nochwal e doho mar chungo sir ne chenro mag thieth pachoka, jogo modak gi kute mag ayaki koro dwaro mondo mi ng'ur ma kamano wich oko mar mondo mi gimed dhi nyime gi ngimagi. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano nya Nyakidi wadhi lipot machielo mabedo sechando chuny oganda mathoth kaduol